Msichana hawezi kuwa anaitesa hivi na mapenzi karibu nipite kitambo. Hawezi fanya kitu nzuri. Halo. Sasa hii kitu unaifanya unaona ni poa kwa ule niambia, ngoja sikia. Wewe ya kwanza tukaelewana vizuri, unakuja on Wednesday. Wednesday ukakosa kukuja. Unajua vizuri sahini kuna watoto ambao wanakuanga nyumbani ambao haufai kuja kama wako. Na mimi nakupanga, wewe unanipanga. Unajua mimi sipangwingu. Hii mambo unataka nikwambie mara ngapi sipangwingu hii? Wewe nakwambia Wednesday, wewe ndio unasema siku yako. Hiyo Wednesday ukakosa. Ndio nilisema well good. Haya. Leo tukapangana. Leo tukapangana vizuri, ukaniambia unaenda town. Kutoka town si ulikuwa. Hebu ngoja ni kama hao watoto wanakuja. Wacha nisonge kidogo. Unajua vizuri tumeelewana ya kwamba leo unafaa kukuja, na sasa ulisema unaenda town kwanza utarudi. Hii ni tabia gani? Akishiwali, unajua unanitesa na mapenzi. Unaona nimezeeka siwezi kufanya kazi ama? Kama utaki uniambie. Unadhani nimekutumia fare mara ngapi? Unadhani nimekutumia fare mara ngapi ukuje? Hata sahi mahali naongea it is not something inakuwa ni sawa. Unajua ninaweza patikana. Hapana babe bwana. Mpenzi wangu nakwambia hakuna kitu kama hicho bwana. Mimi ninaona kama hii mapenzi nitaacha. Nimetumia pesa mingi sana kwako. Kusema ukweli, nimetumia pesa mingi kwako. Sasa umeniweka siponyo? Umenigeuza siponyo? Hapana, kama huwezi kuja kwangu, hii hapana. Hatutaelewana. Hii hapana. Nimejam. Kare radio gitu bende jogi ti loso gi magala manade ni ya. Radio ti loso ni igogo mana pieri. Ma wach manade. Radio gini ti jiro radio machon mane gini ne kala witado ni. Erio nde kala witado ni. Mato sani kata bedo pinto erio lokal wiya yawa. Ba be. Amando babu mana moto. Kijana. Ne. Awinjo radio we gosi membele na. Bede nganya timoro man gi luor dala kai. Kineno ka winjo radio awinja bari kar mondi song kujucho ini dwa mana ni mondi gosi mbuta. Ai bigo gini ni mabor ku koda kuchuchu. Ini kaluar ntino gidwa chaya. Oweno rie. Kone madhi winje radio. Konambe madhi winje radio. Ago simu, nyithindo be go simu. Ago simu, nyithindo be go simu. Ago simu, nyithindo be go simu. Ane manyaka bed gi sweetheart dalaka. Nyithindo. Sweetheart. Ne sweetheart manade. Sweetheart manade. Kocha radio kumake doki go simu bate kocha cha. Baba. Ae. Udah pernah nyati mau caya ini. Ae ka. Sweetheart manade. Ni nenu kago simu dalaka.
Itemo wacho ni inena kaka go simbe dala ka simbe mag sweetheart mugogo ka. Baba. Ha? We pimo temo ga gimi neno ka janyuol le temo. Gima janyuol le teme ma imbe nyaka temo. Koro ka wuogi classmate na rach baba. Classmate baby ma winjo no to. Dunga winjo sweetheart kanyo. Ko sweet ok nya nyodh baba. Ani nena ka go simu dala ka tago koko wedena tago choni anyuola. Ha? Ini dwa ni mondo go sweetheart sijui angoa. Ani nena ka go simba bila. Go simu kanye ko. Inena ka go simba bila go. Ne inyalo go simu kama chiel mopogore gi ka. Akoni awinjo radio. Kacha system ok makre maber. Adwa ni dhi go simu kama chiel, adwa go simu kai. Chakwuoth piyo piyo. Nyithindo ma wenge gi okolo kudhi wena bro dwaro dala ka. An mila manono kadwa. Tino dang ben nyithindo manade magini gi gaga simu dala ka ni sweetheart manade. An manyaka bed gi sweetheart dala ka kenda. Wala manono no kadwa. Kero wang'iye. Kawuono adwaro ng'eyo, udwa ng'eyo ni ang'ama nade dala ka. Ne omera, eri onda ok maki. Ne winja ng'ika. Onge kaka eri onda nyalo bedo ni ok maki, to indi tigo sim. That is not possible dalaka. That is not possible. Baba. Kina ng'ama wuoru. Amil luor ka baba. Ng'ama wuoru nyaki understand ka koni gimoro jakiwinji. Nyathi ma wang'e tek kata masipo livu. Koro eri ondi nyalo kisungu wacho ni mani gola cha eri ondi ok make. Akoni kisungu wacho ni asiye sikiliza ya mkuu uvunjike mguu. Kama unataka kuvunjika usisikie. Baba wadhi chwanyore dala kama tek. Awacho ni reta onge kaka iwinje komako signal. Iwinje. Wacho ni baba riambo. Iwinje komako signal. Itemo kona chai. Ya baba. Kindan gi ne rewu ndalane. Wadhi chwanyore kuro kilwa. Kindan gi ne rewu ndalane. Ha? Kindan gi ne rewu ndalane. Adhi kono mama gik misebedo kitimo. Asabedo katimo ang'o? Adhi kono mama gik misebedo kitimo. Ipani poka nini kikiu ng'ate si. Awuok ng'ato ng'an ka gocho ka iwinjo maka gocho ni owetena ma wuone ni. Weche sweet miwacho ka. Sweet manade? Sweet ok idhi nyiew ka duka dongin ma uri ka sweet pile mondo ikona. Kidhi nyiew kibri. Ang'o mi ama ka wacho sweet no ila umu ya. Awacho ni in seche ma ori e duka akoni ga ni dhi nyiew na sweet. Sweet manade? Sweet manade? Sweet manade mani wacho ta. Ha? Macha sweet mani wacho ta. Sweet mane wacho kanye? Mani wacho tie dalo thicho cha. Nyathini aneno ka wi wang'e osekolo kudho. Yani ka kweri go simu tikona timia. Igola ka kumago e simu ni. Igola adhi kon mama direct sani. Adhi kon mama gik misebedo kitimo. Iwe na kia. An records go kata simba ni. No batonda ni. Record maber. A record gika. Adhi ketana kita mama. Teria nemos. Ne. Iwinjo Onyango. Uga sani adhi kon mama. Onyango, iwinjo. Iwacho ni nesane naka go simu ne sweetheart. Adhi kon mama. Biane nyathina. Ing'eni ne choka kende. Ha? Ing'eyo maber ni ne choka dala ka. Ang'o midwa timori kama? Onyango. Ing'eni gima rach kodi. Sani wacho gigo ka to an nise wacho gigo ma ng'ama na wuoyo go sewinjo gik miwacho miseketho na kumiketho. Onyango, ne asaloro radio wane. Ing'eni radio ni machwanya kodi. Ing'eni anyalo baro radio ni ka. Nyathini kiani yani nyathina kene. Anyalo kau isechoga kunde buka tek misego laka gole. Inyalo miya bar radio no sani nikech ing'eni ine nyathina kene. Koro tim niya. Kikikon mama wiwinjo. Kikikon mama ugi mana tim wiwinjo. Ing'eni mama usani ng'ama duong'. Ok ber kowuok e dala ka ni owewu kendo ko odhi dala gi. Dino dong sabedo ka kukona ni yie tiga karicho alde aliel. Ne ka sani alielo ma nyocha wacho ni ka gichagiti tago giago ka daimo gichagi bed marachar. Nino gima thaga ke. Maki timo na to koro wach dhi bedo maber. School fees na dhi tieki. Bamba dani miya. Nyathina kata sani an gi credit ka mang'eny. Adwa mi ibeda buta ka. Beda buta ka. Ami kiki bamba ni. Igo beda ka. Timnia. Itia gi nini. Namba nyako mani wuoyo go cha apa noten. Nyago miya namba ni. Ami namba ne. Ami ineno simba ni. Kosida kelo wich. Okanyal we ayawni. Indhi luok soende, mondi luok soende ko kitimo gigo. Pani wadhi chwanyore. Nyathina kikere na kamano. Okanya pingi. Koro in fact na mano simno kora mi an wadongi mai moromo gi jodongo donge. An gi mune dong no ka gi mukona ka matimo dala ka. Kita password. Nyocha ukona ka. Ni tamo ai password. Dong nyocha ukona ka ni lead kaka ngama san dong neno ka liru ka jensi. Aliedo. Okachaka ginene okachaka chake ne. Koro ka godhiambo mekeni. Neno namba mokwongo. Ka idhi luok soende. Namba mokwongo ni. Namba ne
kaso koro kaw namba nyako nino mondi ket ka iwu kode. Wagi baba kiki bed gi wasi. Namba go ema keto kado ni wacho ni masimba. Mano sani simbi. Loka gimora mora iwinjo wuoda. Adhi mina simni gocho ne nyako no ikone niya. Ami wuoda. Mondo mere bodi. Nyaka tim kamano ki poni kono mama u. Iwinjo. Ni mama unani masado kode ang'e. Ikosidwa na thosani. Akiki kondo no kamiyo giute. Mama unya nega. Ang'e umiyo mok ber. Wero jojuogi. Samia M-Pesa pin nika. M-Pesa pin. Mano 92 01 manen. Akiki kaw pesa mang'enya sai. Watema nang'iyo kama be. Kiki weja duong nono kosidwa we nono yawa. Kita na M-Pesa pin okiketo M-Pesa pin maber. Adhi kono mama. 92 02. Sawa. Nanyuola musani adongo musani tumtinda yoka musani tumtinda diema musani hey ananyuola musani nanyuola musani kora chake tumu wori Chalad ber selal ka na manyi ka ibe ne de kan bona ti duongi ya wakata giboro bana nchiki mada kuni ba wachi motimore baba na yudo ginyako kawuok ginyako tichiel baba na yudo kawuok ginyako baba kawuok ginyako tichiel pare I'm serious iwacho ni jaduong yudo ka jaduong Anu serious naka sani samina nani akawi baba te maka sani gima wache ot kata baba sani luko soende dia ot idene baba je luko san an makoni an dana wuondi ya confuse baba bwana wacha tegi wate bare yani geni ingeni ya ini sasa ngeni odwa ka ine ngama eroga bedo ine noga mana nya walo saka sai gima koni no kiwinja wacho niya baba na romo ko wuogi nyake tichiel gimo miyo sani luko soende na kone adhi kono mama everything nyaka simbe cha sani an go akete charging omi nyaka sima ani wenye kwanza aningina sa kono baba no miya kata pe studio tamrega koro gimitim naka sani ngi credit mal fachiela dio ni credit ma 100 but gimitim sani dhi kon baba nia alfachiela miya mana 100 listen ko wakwongwa tie gima koni 100 koni ka mini tiyo ni sawa timnia dikom baba idhi kon baba nia imbe ni nene ambe na nene ni imbe ni nene kaneni ginyako koro nginia kikone kamano nikech nata ambe noko nena to na wacho to nongeni an mana na nene koro imbe dhi wachni wan kodi sama no nene mondo yud pesa studio ma baba dhi mi pesa studio kikone ni kono mama baba ne gol 10k mar studio akoni akoni tan man san gi 100,000 ginene an san an gi M-Pesa bank ne an M-Pesa pin ne ka ano gol makido goyo cha ana gol ano gol winja to kogolo 10,000 kadhi ka wudo lare onyalo gona kogolo 10,000 2k miya yawa bono kuro wadwa sawa inode ngeni onge ngama nya nini kama ana bwa kuro nyathini endo no kelo nena nade nyithino matinde makora ya wandalo man wadongo chana kwa makora kama nyithino miya sida eni adhi akieko nendo ade kinyo yude kotho okane ka nyalo nyako chama yot yeah, my only baby in town. Nyathi cha jaber ma okonya gi kata min gi ma milore go kodano. Nyathi ni miya mawazo mang'eny. Baba. Wemula. Jaduonga ngama tali. Dangi ya kuonde ni miyani. Ingeni asa kweri weche thumbe mineni gogi. Okiwinja dalaka. Ngeni kaka sani ti ago thum maber. Igo thum maber manade. Ti thum adhi nyaka gi beat ba. Baba kia ti ago maler. Ba goni. Ka gombo winjo thumbe ni miran gogo. Baba okaran. An talent. An nokanyolo nyathi moran. Iwinja. Nokanyolo nyathi moran. Baba thumen gima ber. Aonge gi saa ma ji biro wacho godo ni nyathi ng'ane orane kor gwenga.
Ok abi yie wachno. Baba ok ine ka thum omiyo kata su ohero papati. Baba kia gini. Thum ber baba. Ibro winjo gima koni koso idwa winjo mari. Ok ine ka su we aungo to dhi nini. Baba ibro winjo gima koni koso ok ibro winjo. Baba. Ingeni asa somo dala ka uweni an nyathi dala ka une joma dongo. Donge? Ne chakudhi wuok buda ka. Baba winje. Ne chakudhi wuok buda ka. Awacho ni chakudhi wuok buda. Ludha chak tinde. Ntendo nyaka ludha tinde numaya. Baba ok winya line man. Abro goy gi gimoro matek. Ndiko line momo bedo success winji. Ajawa luongo Marion Juma. Ni adopo wero Marion Juma. Marion yo. Nyasiaya yo. Iramba nyaka Meru. Ne. Weche makuodo wiyaga ok abi yie. Meru mama. Ibro lingi winji gima koni. Marion iramba. Baba winji gini. Awacho ni iramba nyaka Meru mama. Yawuoyi madeti nyiri mani oko go. Bose ornu gicha muneno. Yawuoyi madeti nyiri mani oko ka. Bose ornu gicha muneno. Nyathini ingo ex na diboro. Ni Marion ingo ex na diboro. Ne. Ibaro wiya. Tumali dhiom na radio kuchucha winji kar winji. Kar winji no dhiom na radio kucha winji. Baba winji. Ne. Aero ka. Ne. Gira buon. Ok abi bedo kanya listen to ranigo kanya winji. Ne kijana. Awacho ni ok abi bedo kaka winjo ranigo. Aonge sa ma ji bro waji kor gweng ni nyathino ran. Omeda thum ranu ji. Ko kinyaya e thum no kara kodi rumo. Ok idag dala ni ok adwari dala ka. Baba ma talent. Pure talent. Awacho ni wuok kae dhi kama inyalo dhi. Baba ma hit. Idwaro ang'o? Adwa studio kuomi. Adwaro 10,000. Kata mana siling 5,000 miriembo nu e skul pile ka pile ok anyal yudo mondo achulni titemo kona ni ada dika engineer Vic wedo lare Simba baba ne ok anyal listen to that stupidity. That is not possible. Gimingen ini nyalo wacho kata kisunga bilano somo mutamu rudala kae emomi inene donje ran mag thumgi. Baba tum to ringere mo bwana kata buk ok kuma buk ok gi aweni ka koso in miwena ka. Baba bingeni ya idwa na weni ka koso an ma weni ka. Baba iwe ti bedo jaja ti kore ke na ni kamoro. Awacho ni ae buta. Na ni kamoro winji. Nina na kanyo. Baba na nini. Ne ae weche mag fala mine ndwa kilo kago ae buta. Baba. Awacho ineno abena neni ya baba ineno nino kumani wuoye gi nyadendi moro cha ani koni siri linga angama timi yango yi okine kinga mangungu itimri nade okine kinga mangungu bawe weche go in short me pesa studio adik madhi pesa to onge sani nathina linga manyu ni pesa ingeni nyaka to man gima ber an ko nyal mia pesa studio tadhi kono mama ingeni to man gima ber manyaka to dhi nyime gi sani to man ntiere owadu no sakaw ku gimitim ineno ling 10,000 ineno nyarwath maduong manyocha nyeone adwa ni chieng' chiro manyien ikawe un go wadu gi nyaburi moro machielo mane wayu kel kan idhi usi mondo idhi go studio iwinja in fact ingeni ya kikon mama winji kikon mama to kukikono mama ingeni anyalo spoil mara in fact ingeni chieng' moro nasami kono mare ba chieng' moro nyasami nyathi moro 50 mo marach keke mia mi 50 mo marach keke mia mi 50 mo marach kaw dong no kabi 50 mo marach aneno winji kikon mama winji okakuni ngeni una nyithinda kende makoponi udwa nega tunega winjo koponi dhi koda ma successful okakuni koro rit chieng' chiro manyien ikaw dhecha kata pok achiew gokinyi kik chandri chiew in kawa ayudi ni sa nyiewo in ayudi awinj mana ni thum osagoli keto na reta kacha winjo awinj mana ni thum ywak reta winjo osa mia ancora de usa anyalo medi 50 mo marach baba anyalo medi 50 matin dog sa mia de dio koro aja wato ringere nakoso ne nyasaye ang'o nakoso ne nyasaye ang'o
tendo gemia biro mia si prosa. Victor Nyakwarchiaga Janyakach Yehova Maero Makoweya Ruoth